Gimokwongo madwa wacho, ing'e ni gero Ruto nikech baba nigi Ruto. Iwinjo. Mar ariyo, Ruto temo nikech adier, kiwacho adier, ng'e ni manifesto mar Ruto. Gik ma Ruto osetimo gin 70%, but I'm not supporting him, but wawacho fact. Iwinjo. Sani king'iyo Kisumu, nyithind affordable housing ji wuok 2,000 kadhi ot, yani affordable housing ondiko ji mang'eny. Mano ne among manifesto. Sama wago siasa ni Ruto must go kata dhi nuoye, ober en gima, yani iwacho pachi kaka japiny ma kawaida, ok iwir ng'ato gi mo, nikech after all ibro wiro Ruto gi mo, ok idhi chiemo ka Ruto. Kiwuok ka ikwayo bija fea, kadi ikwayo ng'ato fea, ineno. Gima uwacho sani, wachuru gima jopiny dwano winjo jokama. Weuru wacho gik moko ma jopiny dwano winjango. Inero kori wuoyo, jopiny dwano winjango. Jopiny dwano winji kaka ng'ani dok dala. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Iwinjo. Owe ponde toka gwambo. Ochung' kaka en wuod lang'o no, ochung' kaka en wuoyi to oko kaka nobiro. Iwinjo, kaka nobiro ne kaka odongo. Iwinjo. Jogi ng'eni go siasa moko miwiro go wang' ji gi mo, to ana jaluo, ana wuok piny e geto. Awinjo gik jogi te onge ng'ama ose participate maandamano. Ma bunge mula mwananchi makanyo. Ma ber activist, to ma bunge makanyo. Wachuru gik ma jopiny dwa winjo, weuru wuondo jopiny. In bilokori namba achiel. Namba achiel riambo gik male ni riambo gi piny. Kori nino ni gima onego timre ni jatend piny Kenya Ruto onego dog dala. Mane gimi wacho ni mane gima jopiny dwaro. Ndio options ariyo. Option mokwongo. Ka onyalo timo mahitaji mag jo Kenya. Gima sani nitie gimoro miluongo ni HELB e university, nogole oko. To sami neno gigolo HELB oko no, to HELB no kata en okonye mosomo. Iwinjo. Sani neno jopur mahero. No wile gi chenro machielo, kogole chon. Owile gi machielo. NSIS, magote, odhi okawgi. Okedi gana sha. Okedi agule achiel. Iwinjo. Mamano to notimo maber nikech ogolo corruption. Kanyo nyoche indong'i ahinya. But ka otimo ne jo Kenya gik ma jo Kenya dwaro, onyi dhi nuoye, but ka odhi mbele kaka wahinyore ni, dala direct jo kama. Okay. Trevor, just 1 minute. Yeah.